Luwore gi ma nyakwar Mgajwang', jopuonjre ma ok tin ne 100 e skund sekondar ma yawuoyi ma Nanwela mantiere e kar chung' od bura ma Sirisia e kaunti ma Bungoma nonindo e koyo bang' jomoko mapok ong'e wang'o odgi mar nindo otieno manyoro. Kaluwore gi jagoro mar Kuppet bade ma Kakamega Augustine Luketelo, ne olero ni nyaka sani sikundno osewang' dibich kaluwore gi ywaruok e kind jonyuol, jopuonj gi jatend jopuonj maduong' e skundno ma bende giwacho ni osebed kikelo gi weche mag siasa. Jonyuol koro dwaro mondo odar japuonj maduong' mar sikundno ka gilero ni ndalo machien ot machielo mar nindo e sikundno ne owang' e kinde mana iyawo sikunde kendo jopuonj thoro riembo nyithi sikul e kinde mowinjo gisom. Na vile tumekuwa tukienda hivi huko, tunaona ya kwamba shule inachomeka kwa sababu ya mambo ya siasa. Sasa nataka niambie wanasiasa wenye wako kutoka Namwela ama Bungoma West, Member of Parliament na MCAs watoe siasa kwa hiyo shule kama wanataka shule iendelee, kwa sababu sisi kama stakeholders sasa tumefika mahali tunasema ya kwamba hiyo shule watoto wamekuwa wanachoma madormitories na leo tena wamechoma dormitory ingine. The next thing we are expecting, which is not good, watoto wanaweza kujichomea ndani. Mwalimu mkuu na walimu wenzake wafanye kazi pamoja. Kama hawezi kufanya kazi pamoja, mimi nasema ya kwamba as the executive secretary, teachers to be transferred who cannot be able to cooperate with the principal, ama principal should be transferred because he cannot work with the community. Principals na kamati yake na staff wakae chini wapate suluhisho kwa kamati ya shule, kwa vile wanafunzi hawawezi choma shule safari mbili tatu, na principal ako wanafunzi wako kama cooperation iko. Kama mzazi nimelipa fee tangia last year, mwaka huu pia hii term nimelipa, lakini mtoto saa yote ako kwa barabara, hakuna wakati wa kusoma. Na MP alituahidi ya kwamba watakuja baada ya siku 7 wamalize mambo, na mpaka saa hizi hatujaona. Sasa tunashindwa MP anatusaidia kwa njia gani? Maana yake ukikuja upande mwingine MP ndiye anamtetea, hataki atoke. Sasa sisi wazazi tunaumia. We are now getting concerned that the number of fire outbreaks in these schools are now alarming. We expect the administration and the entire board to sit down and talk and address some of the grievances that may be within the school.